Familia Prabis gachiel mane odar kawuok e thuchegi kabiro buore Nairobi higni mathoth mosekalo gikone ne oduok dala kaluwore gi pek mar ngima magisebedo ka gikale e boma. Familia gono chopo thuchegi manitiere counties mopogore opogore moriwo Kisumu, Vihiga kaachiel kod Siaya gi kony mar duol maok mar piny owacho mong'ere kaka Natural Capital Trust mabende osingo mar gero negi udi kaachiel kod chako negi ohala. Sharon Ong'ao miyowa mathoth. Chieng' tich adek godhiambo, familia Prabich kod achiel ma osebedo kodak e kar dak ma yuto nitiere piny ma Kibera chakre ne gidare thuchegi kuom thuolo mar higni mathoth ma osekalo, hikore mar dok dala. Kata bed ni moko kuomgi nitiere gi lit mar wuok kuma giseng'ie dak, gisebedo ka giyudo achiedh nade mopogore opogore mar dak e boma ma Nairobi kaluwore gi pek mar ngima. Chenro mar darogi itayo kod duol mar Natural Capital Trust ma bende nitiere gi dwaro mar konyo familia gi mar chako ngima manyien e thuchegi. Chieng' tich ang'wen gokinyi, familia makamago chopo thuchegi e kaunti ma Vihiga, Kisumu kaachiel kod kaunti ma Siaya. E gweng' ma Nyawita mantiere e kar chung' od bura ma Alego Usonga e kaunti ma Siaya, waromo gi Judith Aoko. Judith osebedo kodak Kibera kuom thuolo mar higni 20. Bende ni osedak Kibera kuom thuolo malach, ngima ne pok olokore. Judith wacho ni odwaro temo hape dala. Tofauti itakuwa Nairobi ilikuwa nalipa nyumba. Na nilikuwa nashughulika vile naweza kukula, hata maji, hata choo nilikuwa nalipa. Na sikuwa na kazi. Nimegonjeka mguu mwaka nyingi sana, nilikuwa chini. Sasa ilikuwa tu usaidizi. Tena naomba Mungu sana hapa sasa vitu zangu nitafanya hata nikikaa chini. Huyu wanti wangu nimeshukuru sana kurudi kwake. Amekuwa nje kwa muda mrefu, almost over 20 years. Na tumeshukuru sana. E kar chung' od bura magem, e gweng' mong'ere kaka Barkatado, waromo gi Margaret Awinja, miyo mopong' mor gi ilo bang' duogo dala. Awinja wacho ni ne osegombo duogo dala en mana ni ne onge kod nyalo, kaka ne onyalo dar kaluwore gi onge mar omenda. Okang' mane sik miyo ochoro wuodhe mage. Nimekaa Nairobi kwa muda wa miaka 9 na kwa huo muda wote nilikuwa nimekaa ni vile kibarua sina, ni ile hali ya kubangaisha tu. Lakini mimi nashukuru sana kwa hii project yenye imeamua kunirudisha nyumbani. Nimeshukuru sana. Niko na raha sana isiyo na kifani. Amekuwa Nairobi kwa muda akiwa anafanya kazi, lakini shida ilitokea kazini na kawa mgonjwa. Amekuwa mgonjwa akiwa chini, nikawa nahisi atamii uchungu, hawezi fanya kazi yake. Lakini aliponipigia simu kwamba amepata welo anakuja kumsaidia kujenga, nilifurahi. Apisa mawuok duol mar Natural Trust, Dennis Ouma, wacho ni duol no moko en mar piny owacho, ma bende ne odaro familia Prabich kod achiel kawuok Kibera nyaka thuchegi. Biro kawo ting' mar neno ni gidak e ngima makare. The organization has a program for each and everyone. We are going to for those who don't have houses, we are going to build for them. And for those, after building those houses, we are going to start small businesses for them so that they can sustain themselves at home. And there's also those monthly stipend that will keep them going. Giko ne koro gichako ngima manyien e thuchegi, moting'o gero udi kod chako ohala madhi konyogi e yore mopogore opogore. En okang' mokwongo motimne jodak e kar dak ma Kibera, ka chenro ni biro dhi e kuonde dak mamoko ma ito ji nitiere piny e boma ma Nairobi. Sharon Ong'ao, Ramogi TV.